Jopuonjre ma nyiri mawuok e skunde mopogore opogore kaonti ma Kisii oyudo kony mag taulo mag riami luoko kaka yo achiel mar ketogi e skul kinde duto mondo gidhi nyime gi chenro margi mar somo. Taulo go mag ria ne ochiw kod riwruok moro ma ok mar piny owacho mawuok e piny Amerka kendo gin kod nyalo mar konyo kinde ria kuom higni 4 kapok owitgi, gino ma igeno ni biro duoko chien pek mar omenda kendo konyo rito alwora. Ka giloso skund sekondar ma Nyamuya e gwenge mag Nyacheki e kaonti ma Kisii, riwruogno olero ni nitiere dwaro mar chiwo kony malong'o ne nyithindo ma nyiri mawuok e anyuola mochando yudo taulo mag ria mondo konye duoko chien yemo iu kaachiel kod chandruoge mamoko. The sanitary towels and given each girl here that is menstruating so that they can use those and stay in school so they don't need to miss 10 days of school. I think it's important for them to see and understand the need for girls to not only feel beautiful as women, but especially during menstruation, to know that it's a normal thing. We visited more than 4 schools yesterday and today. We are giving girls reusable pads that can last for 4 years. We make them and they are much comfortable. One sanitary towel is environmental friendly, can be used for 4 good years. Remember, many parents are coming from, these young girls are coming from very poor background, so getting a pad that is going to help them for 4 years is going to be a very good thing and can keep them in school. Apisa magarita kwe kaunti ma Kisii dhi nyime kod timo nonro ka otenore kod tho mar japuonjre ma jaklas 9 manyo okawo ngimane e yor deruok ka omadho kwiri. Japuonjre ni e barua mane oweyo chien owacho ni okawo ngimane nikech